RAMOGI osebedo wuoth mar ariya, wuoth mar ndalo 300 chaparone kakwada. Yude. Wuoth mar kachiga RAMOGI TV korosani dialo liga. Nwa donje odi nyakwara mugajiwan kata kawa kwa goyo odi kata kama one ya onwa dhot kene miwa thuolo mar winjo wai. Miwa iti kendo inaone irwako weche gi mwakeloni weche manyien kae to gi chenro duto mag RAMOGI TV. Singo nena chiel mar bedo wangi, bedo itgi kendo wuotho kodgi okang' ka okang' mar kelo weche man kelo lokruok gi dongruok ne oganda. Kata kamano kwa mugajiwan bende kaka dhano nyalo bedo ni nitiere singo hapo kwa chopo kata kamano pod wago matach ka kendo abona nwa chopo singo go mana kaka nwa singo. Parni kuom ndalo 365 gi koro gi kwota gimomiyo wabedo gi mor gi ilo nikech in janeno marwa. Isebedo kodwa, isego kodwa mbaka nyakora mugajiwan odiochieng' makawuono adwaro pach jopiny awinje ni to in ere gino mabende osebedo kamuri RAMOGI TV to ere kama bende jobende wari detol kaito bende wado yudo thuolo mag mbaka gi jotendwa ahinya mago mag siasa ginyiswa ni to gin nade nyaparno achake ka siasa ne lieta inye pacho ka omiyo nodo thuolo mabende dwaro pach jopiny kotenre gi weche go mag siasa. Koro negie sani Lydia wakau thuolo ni mar rwako nyikora RAMOGI duto ayanga e weche manyien mago Oimore odhiambo makawuono. Magie thuond weche. En mor kod ilo ne jofuambo kod johera mag RAMOGI TV makoro rwako higa chiel nyaka ne chake. We have decided to reschedule the start of our public engagements from tomorrow, the 30th of November 2022 to the 7th of December 2022. Riwruok mar Azimio la Umoja ochungo chenro mar romo gi jopiny mane ichano ni chakore odiochieng' makiny. Doho golo chik mondo od bura odhi nyime gi chenro mar piedho ji ma owal ne lemo mag jogoro mongirore. RAMOGI wamole odi yionwa mondo wabed kodi chakruok nyaka giko mag weche manyien odhiambo makawuono kawaiko ni mathoth ahinya ma oting'o chenro mopogore ka odhialo higa chiel mar lendo mong'ien. Wamiye thuolo nyakwara mugajiwan bati onyiswa ni to ere chenro mosemori aseng'eyo an sachuoth kata kamano wewe wamigi thuolo mar nyiso ni to en chenro mane mosebedo kamori to en chenro mane mosebedo kageri nyakwara mugajiwan samoro nyalo mor to kimulo fuku to fuku nge gimoro bentie mose mi challenge chenro mose gwedhi ng'eni sande wan gi injili kalo chenro dhuro miyo yaw pachi kinyiswa ni to mane mose geri to mane mose mori mane mose golo ni stress kata mana midhiero kae to mage mabende osetiegi ahinya kata mane wacho dholuo bati wacho ni waero dhowa wan rogo mar nyithindo kama bende nyithindo bende puonjore wan gi chenro mopogore nitiere gik mang'eny ma samoro ne miyo joluo ne nyalo paro gik mang'eny ahinya kata kamano odok osewuok e it jowa yore mopogore but ing'eni wakikore iye ka koro nitiere achiel kuom mago mabende tayowa en semeji ting'eni joka gima dhi e dhok gi ich en gino ma important more important koro wacho ni tedo gi chiemo kik wawe chien kendo watem mondo kik ywa en mulamwa to wacho ni ere kaka wil gi tedo nyakora RAMOGI tudri kodwa nambari 360 ka in gi wach moro amora midwani mondo mi wachi kata nyalo luwo e Facebook mar RAMOGI TV mane kod tik mambulu Twitter kachiel kod YouTube wantiere kod nyakora RAMOGI chakruok nyaka giko an gima paro na odiochieng' mokwongo Lydia en kaka anadonjo ka somo weche manyien kaka koro wasome ni koro par ni mane odiochieng' mokwongo tarik 29 dwe mar 11 2021 nasomo tang'iyo neno malo wi kamozo culture en gi wang' Oimore wiye kanyo ko nodwano nenre to somo koro notek matin nyakora mugajiwan wang'i weche manyien machiegni nyinga Lydia Okeyo jaloko moro kacha ne Elizabeth Otieno nyinga en George Bati wachako mor gi ilo kwako lwasi mar kambi Royal Media Services odiochieng' ma kawuono RAMOGI dhialo higa chiel
nyaka ne chake. Ne nyasi maratipo kama jofwambo noyudo thuolo ma juso miel ka giduoko erokamano kuom tich ma osetiyore kuom thuolo mar higa achiel. Nyasi no ne okelo kanyakla jogo ma otelo ne kidienje mopogore opogore mag Ramogi TV kod kambi mar Royal Media Services. Nyasi no dhialo koda ka cake mano ng'adi kaka ranyisi mar mor kendo hingo higa achiel mar chenro mag Ramogi TV. Kawadhi nyime nyako Ramogi mondo ne Ramogi TV obedi nitie jok mano bedo piny mogomba kamogoro ma ong'ado wach ni adieri owinjo bed ni matimore. Higa achiel mar Ramogi TV osebedo ka tayo chenro mage. Nonro pod dhi nyime mar medo kelo chenro mamoko ne jopiny kendo loko ngima oganda. Wuoth osebedo nade nyako Ramogi Juang chakita tarik 9 dwe mar 11 higa mokalo nyaka sechegi. Tarik 29 dwe mar 11 higa 2021. Lwasi mar fwambo kod keyo noyudo wendo e bwo kambi mar Royal Media Services, wendo majaluo manyien e piny Kenya, Ramogi TV. E kinde mar Ramogi TV dhialo higa achiel mar lendo makare, jotelo manobiro kod lek mar chako Ramogi TV onyiso mor kaluwore kod okang' mar Ramogi TV osegoyo. Jatatije kambi mar Royal Media Services Wachira Waruru owacho ni Ramogi TV ne ochaki ngadho mamalo kendo ni kaka Ramogi TV oserieny okalo kaka ne jomathoth paro. The anticipation was very, very high. And not surprisingly, the success of Ramogi TV has actually exceeded our expectations. And beyond the news and entertainment, the most rewarding thing about Ramogi TV is the way in which the special features, the special segments and talk shows have had such a huge impact on the community, and the feedback has been exemplary. So this is very rewarding. All I can say is happy birthday, Ramogi. Jatend Gundo Chenro Latifangunjiri olero ni biro mar Ramogi oyango nyadhi mar jaluo ahinya kokalo e chenro ma ichwalo ne joneno. What Ramogi has presented is a beautiful blend of culture, a beautiful blend of content. It's been interesting learning new words like Thum Dagmor, like Rogo Manyathindo, like Penchlaktar, you know. And nowadays, even our clients say them with a lot of ease. Kasingo mare, en ber mathoth ne oganda maneno Ramogi TV. We have the dramas, we have Nyakochia, and of course we have Tharki. We know those two are hit content, and we shall what we can promise is more of those. Kato bedo ni Ramogi TV okene TV ma okwongo senge manochaki mawacho dholuo. Chenro mong'ith kachiel kod chiwruok mar jotich oyangore kaka mano mamiyo Ramogi koro nyadhi kaka TV motelo e piny luo. You have to note that Ramogi TV is not the first Dholuo station in that region. I think there were several regional stations already operating, but we've just come and taken off less than a year actually. Ramogi TV was already showing in independent research that it was a leading station in the region, number 2 to Citizen TV. It's not a mean feat. Bedo number 1 in that space, in that period of time, is not an easy job. Kaluwore kod lokruok manitiere lwasi mar fwambo nyaka ne lai mar tudruok mag oganda kata social media donji. Ramogi TV bende medo yudo huma kokalo e laigi kendo kelo yot ne joneno mage e yudo chenro mapile pile. Kane wachako, nok wachako ni neno amne wang' jogi kende. Ne wachako kanitiere kuonde mang'eny madinewa. Nyalo yudowa e YouTube, nyalo yudowa Facebook Live, nyalo yudowa e Twitter, nyalo yudowa nyaka e Instagram. Dweche 12 wasebero mano. Kendo daher wacho ni nyaka sani kidhi e YouTube, wan karibu dhano 40,000 gi wiye maneno wa kanyo mose subscribe e channel wa. King'iyo Facebook, wan gi dhano madhim na 100,000 mosehero page mar Ramogi TV. Mondo mi Ramogi TV ochop kama ochope, jatend Ramogi TV Joseph Bonyo koni nitiere ji ariyo ma osemiyo Ramogi TV go okang' mar rie machalo kod ma ka ochiwo puoch gi pak ni kweth ariyogo. Mokwongo en joneno ma
Ramogi TV kae joneno oseketowa tesre. Giketowa e wi kokwa. Ka gimoro amora timore e kor gweng' to gigo simu kani un kanye gima kama timore. So an gi erokamano mathoth ne joneno mag Ramogi TV. Mar ariyo gin jogo matiyo e Ramogi TV kae. Jofwambowa, jolendo, jogo picha, joma nono picha, joma nitiere gallery kuma kore itedie gini mogi kapok okelnigo osetiyo matek. Kopogore kod studio ma Nairobi molosi e rang'iny mamalo, studio ma Kisumu kod masinde ma jofwambo tiyo godo osemiyo weche bende wuok mong'ith. For live reports, we have the live view, the latest live view, transmitting also in HD. We have a live view, we have the kilo views, and also the smart apps that help Ramogi get reports from the regions. The studio in Kisumu looks just like a source for Nairobi, and that way we've been able to have variety from Nairobi to Kisumu, and that one has made Ramogi unique. Jatend kidieny mar weche manyien Linas Kaikai onyiso mor gi kaka Ramogi TV osetimo higa achiel mar lendo mare. For a station to grow from zero, from nothing, to about 3.2% of the market in a very, very short time is something we are very, very proud of. And I want to say happy birthday to the Ramogi team, happy birthday to the entire team that is behind the product. And what Ramogi TV has done is amazing. It's taking hold, it's popular, it's growing in a pace that we are very, very happy with. Kochwalo poch gi pak ne wendo manigi kelo bang' bedo e yamo kuom higni 18, jatend nyakalondo mar Ramogi FM Victor Juma okoni geno en medo neno Ramogi TV karieny kako medo dongore. Chakruok mar Ramogi TV en Ramogi FM. Koro higa achiel ni wan be wariwore kodgi to wasingo kaka Ramogi FM mar tenogi nikech nyathi konyuol e higa achiel mokalo ni ne pod wamako badgi. Wan gi geno ni higa mabiro ma wachako kawuono kata mana wachako kinyni obro bedo nyathi matinde ne otegno, koro nyalo chiedho kende, onyalo gweno chogo, onyalo muodo nyoyo. Mana kaka ne waketo nusingo ka wachako, Ramogi TV pod biro bedo wang'u kendo itu nikech ma e odwa. Happy birthday, Ramogi TV. Nyakoromogi josiasa ne okowe chien. Josiasa gi jotelo mopogore opogore opuo ahinya wang' jowi mar Ramogi TV kumo kang' mosekao mano mar keto jopiny e ler kotenre gi weche mag siasa enyate yiero maduong' mokalo. Jotelo go bende ojiwo wang' jowi mar Ramogi mondo mi omeda menyo weche mag dongruok ahinya to ne gwenge makaluo. Eseche ma oganda jokanyanam medo nyiso mor margi ka wang' jowi mar Ramogi yango higa achiel nyaka ne chake, jotelo mopogore opogore bende opuo Ramogi TV kuom bedo sulwe e sekta mar keyo weche. Kanyo campaign ong'ala mokalo, kanyo manyo kombe mag county. To kamoro monyo wadhi kawa nyiso jopiny gima wadhi timo negi. To jo Ramogi nyo konyowa kom ilomeno. Omiyo koro jowanyo nigi thuolo maber mar yiero ni to ng'ane mochung'. Ere ng'amo pani policy mare kata chenro mare nyalo konyo piny. Omiyo nyo gimiyo jopiny obedo gi thuolo mayot mar yiero jotelo ma gidwaro. Gisemedo yawo it jopiny kata wan kaka jotelo wanwang'o thuolo ma wanyalo tudore gi jopiny maber. Jotelo makaluo jiwo Ramogi TV mondo konya dongruok e gwenge makaluo enyako kalo kuom 10 counties ka ok girito kony moya e piny owacho mamalo. Aero program margi mar mine ma Saturday gotieno mar Juliet Jael koro I encourage Ramogi ni tich magitiyo ber kendo gimeda tiyonwa. Jalup Governor ma Kisumu Dr. Matthew Ochieng Willy opo weche manyien mikelo ne oganda wa kokalo Ramogi TV kowacho ni ma osea wang' jopiny kendo kelo kanyakla oganda wa. Wang' jowi kanyo bende wayude puonjruok mang'eny. Kendo ang'eyo ni jowa kamoro ma gintie e piny mangima osebedo kaneno wang' jowi mar Ramogi. Akwayo ni kaka koro sani koro lor school ni gimed content mag nyithindo mondo nyithindwa bende ma paro ni e thuolo kende ma nyithindwa nyalo yudo kata mar land dholuo. TV Ramogi bende osemiyo oganda wa kako nagi
thuolo mar neno gik matimore kendo mondo gichiwe pachri e weche mag dongruok Kisumu County kaendi. Jotelo go po chenro mar Ramogi TV osebedo ka kelo mago mosebedo ka kelo ng'eyo dongruok kod mor ne oganda Luo. Akwanu mana Nyasaye to maduong' nadwa kwayo ni momed dhi nyime kendo umed bedo motegno jowa mosebedo ka choro duondgi kendo konyo ji kuom jopiny e weche mopogore opogore kaachiel gi weche mag dongruok. Kendo sani endi kata kiwuotho kata kiwuoyo gi ji tiyudo ka ng'eyo mar ji ni malo moingo kaka ne gin chon chande. Ang'eyo ni weche mawuok e Ramogi TV beyo nikech wawacho gipuonjwa gik mopogore opogore, wawuoyo weche pur, wawuoyo weche thieth, wawuoyo weche oganda, wawuoyo weche dongruok. To magi gik ma wadwa ni mondo puonjre nikech civic education e puonjruok. E seche ma wang' jowi mar Ramogi yango higa achiel gin kod ote e yo machal kama. Igwenge wa kucha un reporters mang'eny, cameras uko ng'eny ahinya kuonde te. Inyalo nwango ni Siaya County un kamera achiel. Awadwa her mondo umed jo kamera mang'eny obed, journalist obed mang'eny nikech mai TV ma jothurwa neno mang'eny kendo weche ma wawacho mag maendeleo mag dongruok TV uni cover. Omiyo mane kwayo kendo manyalo bedogo. Kaka Ramogi TV wasingo bero chenro magwa kendo omedo chopo singo marwa mar keto oganda wa ler kotenre kod weche manyien kendo nyawo dongruok e gwengewa. Pudwan mane mago motenre kod nyasi mawadhi alo kawuono higa achiel nyakwar Ramogi ok en ndalo matin ahinya to nikech chiwruok mari gi wan osekelo ber ma waneno gi sani. Joneno mag Ramogi TV osebiro para manyime jiwo dongruok mar teseni kendo mano oseketo yote tayo chenro mag Ramogi TV. Jalietano kao pach jopiny nyakwar Ramogi juang kendo miwa lerno hiyo machal kod ma. Apart from education, gima important en ga information. Ramogi se inform moloyo maduong' moloyo news kata kaka gigolo nikech iwacho ga niya nitie seche moko machino moko ma kisungu nyalo kalo ni kata Kiswahili. Ramogi kele gi dholuo manyachon cha miwinje. Gin lendo mag quality gikelonwa ginene services nyake gweng'. Sani ka jaluo ma Mpangano sena nyagolo duonde ma winjre nyake Ramogi TV makao kang'. Mano gima duong' ahinya development mar Ramogi TV okelonwa. E sama koro Ramogi TV orwako higa achiel nyaka ne ochak lendo, lokruok mathoth osechopo ne oganda Luo kokalo e chenro maka kod kacha. Achiel kuomgi ma jopiny pako en mano mar thapki. Oketo nyithindo sani koro busy. Nyathi ok yud ka dhi tuga ka sa ma thapki oromo. Nyathi ni ot ok bi yari nyathi ni aringi yari ni mai na nyathi ma jomo kama nyathi ma kama sani ka thapki usedonjore nyani nyathi ni ot nyaka nindo teri. Kopogore kod chenro mapile ka pile kaka thapki gi nyako chia, chenro mamoko bende wakelo mabende moro jopiny. An Ramogi TV ni mora mokalo tich ang'wen koro maroma ni chap saa 2 nyako chia nega agomba ko wakacho chupe ot ni tich ang'wen thinda riembo oko te adongi TV ng'ata chiel. Kipindi mambak ndalo nyako moro mora ni nyar misungo. Koro seche te akawo thuolo mara mondo awe gika adhi ane nyar misungo. Chenro gi joneno wacho ni osekelo lokruok mopogore opogore e ngimagi. Penj laktar omiyo yawa mang'eny tinde ji kadhi osiptal ing'eyo gima tuoi kendo ing'eyo yen mimuonyo. Omiyo wayudo puonj mang'eny kokadho wayudo dakteche mopogore opogore tuoche mang'eny ipuonjo wae kaka wanyalo dak, chiemo nego bed ni wachamo, kaka wanyalo timo zoezi. Tan kaka youth abedo updated gi jothumbe ma gin gi relation gi joluo. Kaka nyocha neno kokel calligraph jathum maduong' kabisa nokele Ramogi TV. Kata kamano gima ber nyalo bedo maber moloyo komedne ndhadhu maka kod kacha. Kro chakre adier ma Nyasaye jo osebedo kohere nikech kata TV kata screen quality mar screen mar gi beber. Thapki time is short, time tin ahinya gi med time matin to kata nyako chia bende ka ginyamedo wa time matin be nyalo bedo maber. En mana chakruok mathoth pod dhi biro kokale tipo mar Ramogi ka wamedo rwako higni mag dongruok kanyakla. 5 seconds nyaka black. Jai Lieta, Ramogi TV.
Kapod wadhi mana mbele nyakoro moga juang nyasi mare hingo igachiel nyaka ne chak Ramogi TV pod dhi nyime kendo kuku mare koro chomo kaunti ma Kisumu kama kore dhi bagi e chenro pogore mamulo ngima oganda jopiny. Chenro riyo kodaka chiwo thieth ma onge kod chudo ne jopiny ma wuok e gwenge ma Kisumu kaka miyo waler kod jafwambo marwa James Okoth. Ikruok mar hingo iga achiel nyaka ne tipo mar Ramogi TV donje paw fwambo kod keyo osechakore kendo dhi nyime mar neno ni oganda duto obiro yudo mor mokalo koa e chenro moseyangi kendo opangi kaka Alan Obiero lero. Kokalo kuom telo mar kambi mar All Media Services wadwaro bedo kod chenro mar duoko lwetwa. Kisumo e city mar oganda luo ma headquarter mar oganda luo emomiyo wakelo budho mar tipo ma dhi chakore tich ang'wen ma en tarik achiel. Chenro mag thieth kokalo e chenro mar penj laktar osekelo kony kod puonj mokalo e dier oganda kendo en achiel kuom chenro mar Ramogi TV ochano duoko go lwetgi ni oganda. Wadhi bedo kod medical camp kata thieth manono maduong' kabisa mapokone. Wan kod geno ni jopiny mawuok e tung' mopogore alwora mar Nyanza ahinya to Kisumo dhi chopo kendo wadhi chiwo negi thieth manono. Nitie partners magwa awacho gi dongere ni partners ma osebiro mondo konywa mondo neno odiochiengni obedo makare. Wadago erokamano maduong' ne jogo ma obiro riwruoge moko mag piny owacho ma obiro moyie tiyo kodwa kanyakla mondo ne ni odiochienge ang'wen gi obedo manyasi kabisa. En nyasi madhi bedo odiochienge mopogore opogore kendo ikruok ni ong'ala mamalo mar neno ni oganda duto biro yudo mor. Bang' ka ji osegoyo adhula ma ji odhi moyweyo matin koro ji biro dhi ywere. Iwacho ni yweruok. Dhano dhi keyo tiendegi kendo wadhi bedo kod chenro mar Ramogi Night achiel kachiel. Chieng' ngeso bende chenro marwa mar thum dag mor bende dhi tim achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu kae. Warwakou kendo dang' ahero wacho ni wamor kodu. Sa osechopo koro wadhi duoko lwetwa mondo une ni wachung' kodu kaka osechung' kodwa higa achiel ni kendo wageno ni wabiro medo dhi nyime mondo wata ogandawa kokalo kuom wang' jowi mar Ramogi TV. Chenro makama osekelo mor mokalo ni oganda. Ramogi mitna kendo gi information gik ma gilando ber. Ramogi onego med bedo kabisa. An amor gi Ramogi. Ramogi TV at 1 mita duwa. Akwayo jopiny mondo med neno Ramogi TV mane marwa mondo dhi mbele kaka jonagi. Jopiny bende okodong' chien e chenro mag Ramogi TV. Ka kinde isumo pach oganda mar neno ni Ramogi TV obedo gi chenro makare mapuonjo, malero kendo mamoro oganda. Ramogi TV timo chenro gi duto mar neno ni oganda luo oidho e ong'ala machielo e weche mag telo, dongruok, ohala kod mago mathoth kendo gin gi geno ni gibiro dongo kanyakla gi jopiny. James Okoth, Ramogi TV. Nyakoro mogi seche moko weche machopo ni mamiga mor kendo samoro ipoka ibwonjo kiwacho ni jogo timo tich mong'ith manade. Weche machopo e kinde ka kinde kadho e kidienje mopogore opogore kapok ochopo kama inene e wang' jowi mari. Jofwambo mag Ramogi TV thoro wuok kadhi manyo weche kendo itedo gi e yo manimba magikone gichopo ni achiel kachiel. Simfros Okinda miyo waler kaka weche thoro timore kapok ochopo e wang' jowi mari kaka in janeno. Nyakораmogi ma e ot kata apisi ma watede weche manyien kachiel koda chenro mopogore opogore kapok wamiyo ugi e yamo. To bende ng'eyo chenro madhi nyime mar mondo mi weche manyien ochope e yamo. King'iyo toka kaeri ma e apisi ma watime weche mopogore opogore. Kae ma wandike lipode, kae ma wabede koda romo mag chano weche manyien kachiel kod chungo kapok ineno gi e yamo. Kawuono nieri ibiro yudo thuolo makare mar ng'eyo maling' madhi nyime e kinde ma waikonu weche manyien machiegni. Pile ka pile okinyi mar Sadek wabedo gi romo midendo ni editorial meeting. Romo ni tayo kod jachung weche. Ka ema wapange weche manyien ma waluo odiochieng'no. Tok mano, reporters DPC mar jogo picha.
Kanyo olero ne jatend jogo picha kama odhie bang'e ochimo pa. Seche ma commissioners ang'wen mano kwedo yiero maduong' mokalo ahinya to mano ma seche ma commissioners Tokwuok e pap odok e apisi mar ng'ado picha. Bang'e jang'ad picha rango kolose e yo makare. Nyakora mogeter wachiel kachiel e gima dhiga nyime sama weche manyien timore. Ka emiluongo ni gallery motelne kod director. Kawuono wayudo ka director Philip Ochieng tayo chenro mar migago. Jasomo en Milton. Philip niko team mar ji 10 ma olosogo e saa achiel. Come to stand by mic on Jakabla. Okoyot, kata kamano donge tich nyaka tire. Nyakoromo gimane thuolo mane an godo, kata kamano abiro galiekonu matin kaluwore koda weche madhi nyime e ute fwambo. Ni at 4 ok en news kaka pile. Nyinga Simfros Okinda. Hai, ingene samoro ka mondo miangi ilose muwuog modhi mang odhi nyaka bende. Ino ka wengo timo no ken kende. Olaw tuo. Milok ngi ngamo chwe ngi ngembo wuog gi ngwecho dhi. Ok yana ringano. Mana gima wakale seche moko nyakoro mogi. Kata kamano chiwruok mar mondo mi weche gi ochop ni yo mong'ith mamiyi mor kata mibedo godo gadiera. Miyo wachodore kata kaponi samoro pap nyalo bedo ma mi kale weche matek to wan gi geno ni intiere nyakwa migi maber. No apenjo kanyo mondo ginyiswa no adwaro ng'eyo pach gi anyamo otendre kod weche go mabendo osebedo kamoro chunygi kanyo bati. Aneno ka oganda dhi mbele gi miyo pach gi. Pastor George kantiere Rudi Kopany wacho ni injili kalo osemiyo jodolo magwa thuolo mar yalo injili. Mano chieng' Jumapil kanyakla kod jowende injili bende weso thuolo mar yalo wach Nyasaye to mana gi dhowa. Kata wacho ka ni ohala gi mwandu bende yawo paro kendo oketo nageyo maber mar ng'eyo kit ohala gi kaka inyal chakgi. Mano kare ka ahinya. Winnie Mboya japuonj wacho ni an wach mosemora ahinya en dholuo mong'ith ma owacho ahinya kaka ukelo lendo mit na ahinya kaka uketo gigo maonge ngima kata non living iketo mabed gi ngima kata modeno gi dhongere ni personification. Wacho ni the figurative and symbolic language sama winjo miya mor kineno ka gik moko itang'o na kaka winjo bed negi. Na winjo kinyisoge ni chong mulolo. Chong gwenyore gi tielo. To bunde madhoge chalo pala kata bunde madhoge pala. Nitiere kaka iketo gik moko mondo mi samoro nitiere jok ma nyalo bedo ni owinje ka nitiere gi toke kama chielo mondo ne mae kare gima iwacho. Evelyn mano kanyo japako bende mabende nano kosebiro injili kalo wacho kanyo ni ento winjo medne thapki ochakre sa 2 wang'e. Ang'e ni thapki dhi kao namba nyisi na seng'eyo koro thoth ji ng'ato wuondra gi moro to medo thapki e bathe mondo koro wane ni ok mano kende lakini thapki emo kao namba kae bati. Owino Benta wacho kanyo ni en kaka en Benta wacho kanyo oneno waka entiere Ugenya to go bade piny wacho ni ento thapki ema more mokalo. Kae to Emily Fred bende wacho kanyo ni wacho ni wasetiyo kendo Nyasaye omedo ngima kwana mana hai maber. But Pastor George wacho ni omor ka sani koro oking'irie wang' jowi. Koro nyalo focus. Ne gipuonja. Ing'eni kana tieko ka chieng' mokwongo cha to jok mane nitiere gi namba na ma ose neno kaka jomoko jok man bende nigi lony ni nyisa ni tim kama taparo ni puonjno bende mi an bende higa achiel ni adongora kinda chopo kang masamo na onge. Ramogi TV is 100% clear signal. Wacho ni news vipindi yawa mit neno kochopo e thapki liang' wang'e jiko nyar kochia nyiero non-stop ka awinjo saka sama niluongo ni Don Jamigori wacho ni meto. Mary Weya bende wacho kanyo ni en bende nyako chiae mowinjo ka toya ahinya. Barak Ndama wuod Kadem bende wacho kanyo ni entiere ong'er Kadem kendo keto mana wang'e weche gi kendo opoya ahinya chiwo puoch gi pak kanyo ne oganda kata joticha mantiere Ramogi TV. No kanyo ka bende mwalimu Justus Okumu gi Pastor Elizabeth giwacho ni gioro puoch gi pak ne Jaelieta Jaka Black George Bati giwacho ni giduto kendo gijoleno moko ukao
mos kendo gi puoch kod pak. Lydia kapo kwa kao yueyo nitiere jal mabendo ndiko kaa en jafuambo ilongo ni Uduriri majafuambo Samuel Owida wacho ni gima nyaka wawachi en ni kopogore gi weche manyien ma ukelo gi chenro nanga be winjo go wacho kamano wacho ni usika bende wawinjo koro igachiel wasebedo gi twech mani Lydia japicha ko wuok ingeni ochako gi tiende chieng no biro ni odwa somo sport koro de tang ni tiende gima tiende wacho igo mambaka ne Qatar Vitalis chieng wod game karari wacho kanyo ni en be omora ahinya kwa dhialo higani kendo wacho ni en to chenro mwakelo duto beyone enoko yiero wacho ni duto osebedo kagere osebedo kamore kendo nyonge. Lydia wawe nikech githoth med ndiko nwe nambari 360 Facebook bende nitiere thuolo mana nikech ineno dichieng ma wadhi elika in mere janeno marwa kumbedo kodwa higa achiel mangima ok en gima yot ahinya nyiso chiwruok makare ka ok kamano to magi ema moko kuom mago ma bende pod waiko ni mbele kama gima biro. We are coming up with a commitment by the government to ensure there shall be no cutting even as the perpetrators are planning. Jotenari Migori ochaka pedha ne joter nyiri nyange gwenge Makuria. Mondo wakonyi choro wandi nyime. Tudri kodwa kawuono ka iyuano atole namba mar 0799900000 kata D** 619#. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing an all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin yore monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo madhi adhiya very good.
Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en page laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakorom gajiwang koro wagoe wango kendo amenyne weche mamoko. Chenro mar piedho jogoro mongirore nyalo dhi nyime bang' doho mamalo wito oko buche mane kwedo chenrono. Jang'ad buche mar doho mamalo Justice Ndumanderi ong'ado ni buchego ne ok ochwale kinde mawinjore. Kristo Wino miyo waler. Kaluwore gi jayal buche mar doho mamalo Justice Ndumanderi, buche mag kwedo chenro mar piedho jogoro mongirore ne ochwal e thuolo ma ok owinjore. Justice Nderi olero ni buche makamago ne onego chwal e doho bang' od bura tieko chenro makamano kaluwore ni od bura ema katibo miyo teko mar piedho jogoro mongirore. Ng'eto mar bura makamano koro miyo od bura thuolo mar dhi nyime kod chenro mar kolo jogoro mongirore. And for me, I'm looking at the Health Commission. It is arguable though, but I'm looking at the Health Commission and I'm saying what would be the difference between that Health Commission and the KHPO? Buche mag kwedo chenro mar piedho jogoro mongirore 51 mane owal kod jatend piny Dr. William Ruto ne ochwal e doho kod duol mar okinde pacho kae LSK. E bura makamano, LSK ne oseyo gwelo mag jogoro mongirore kagiwacho ni ne onge sura mar piny Kenya kaluwore ni thothgi ne owuok e hoho mar okak kod masawa mar Kenya. LSK bende ne okwedo gwelo makamano kuom reme gwelo rowere, joman kod ng'ol kaachiel gi keto e tim chik mar 2/3 mar kit chwech. Bura mar chungo chenrono ne ogol kod jayal buche Justice Nzoki wa Makau jumbe 2 mokalo. Nyaka e kinde mar chungo chenrono, jogoro mongirore mohewa 20 ne osedadhogi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kweth mar Azimio la Umoja koro loko pachgi e wi romo gi jopiny mane gigeto bago e Thurka kochakore tich adek mar jumane. Romo ma jotelo moyiere bwo Azimio giwacho ni okang' mar chungo romono gikawo kaluwore gi penj mabende koro dhi nyime pachoka. Romono mano yuore gi ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka bende omulo weche motegno ahinya motenore kod kaka ginono tij piny owacho mar Kenya Kwanza motelne gi jatend piny Kenya William Ruto. Yote mano som kod jatend kweth mano ke od bura mamalo Pio Wandai. Jotelo go ramo ni Azimio bende pod otegno kendo gin kanyakla. We appeal to the Kenya Kwisha administration to focus on what really matters for Kenyans now, which is the cost of living and not 2027 elections. Our stand remains that the focus on the 4 commissioners is not about 2022 elections. It's about 2027 elections, whose rigging the Ruto regime is putting in place in 2022. To this end, that is number 4. To this end, we have decided to reschedule the start of our public engagements from tomorrow, the 30th of November 2022, to the 7th of December 2022, due to the ongoing national examinations. Kapodwang'yo mago mag siasa moko kuom jolony kod josiasa mawuok e gwenge makaluo kwedo paro manyocha ogol kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance la Amolo Odinga mano mar bago ng'anye pacho kae kwedo chenro mar gole apisi commissioners 4 mag IBC. Kagetoa kod jofwamb weche bure Nairobi, jotelogo okwayo oganda luo mondo mi othegre gi ng'anyo makinde ka kinde magiwacho ni gin mago makwedo piny owacho mabende giwacho ni hinyo dongruok makaluo. Ramogi ne gikwayo bende jogo mantiere kod yuak mondo one kaka dhi mbele gi chenro kaka chik mapacho kadwaro. Ni nitiere gik madhi rochore ka oganda wuok oko e yor ng'anyo. Mokwongo waneno ka nitiere thuolo mar dhi wito ngima jowa matindo madhi wuok e dhi ng'anyo. Waneno ka
nitiere penj masane timore ma nyithindwa timo Kenya mangima. Ka wadonje ng'anyo, wadhi ketho ngima nyithindogi mabiro. Waneno kaka oganda ni nitiere dongruok mosechaki e thurwa. Machalo gedo mag affordable housing in Homa Bay, machalo Fishing Research Institute in Kisumu County. Ka wadonje ng'anyo gigi te dhi rochore, to wane mwadhi bedo jomolal kaka oganda. Akwayo jothurwa ma youth ma ji tiyogo ni koro nyakuwe timbe manonogo. Wawuoyonu kaka leaders magu ma Nyanza. One leaders. Ok ni kwa chunka to jomoko wach ni oni jogo denyo. Ok wan jomo denyo be onge samo biro denye. Wamiyo direction mondo ung'e maler ni gima kuluwo to dhi konyou. Luuru sirkal mar President Dr. Samoei Ruto mar Kenya, mane President Kenya mantie sani motelo ne Kenya kendo gi sirkal mar Kenya. Ng'anyo ne migi tije chien kucho. To sanie watigi chike muketi. Wana country of laws wayud chike muketi mondo watigo mondo kik waket jowa e ng'anyo maonge tiende. Adwa ni mondo awuo gi youth mathurwa. Ok unyal bedo youth mathuolo mar ng'anyo tidwarou. Thuolo mar rito kura tidwarou. Thuolo mar pogo tich tok penj kuma untie. Ka uwinyoru e ng'anyo be onge ng'ama nono no uteru osiptal to jomuweyo to dhi nade. Wang'ie mago motende kod weche mag penj. Chenro mar timo penje madongo mag klas 6 KPSEA kod klas 8 KCPE odonjo odiechienge mar 2 odiechieng' ma kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua notelo ne jodito e piny owacho e kinde mabende chenro mag yawo otese mag pinyno ne dhi mbele okinyi ma kawuono. Jafwambo mar Wycliffe oko ni kod ler mathoth. E kinde ma chenro mar timo penj madongo mag klas 6 KPSEA kod klas 8 KCPE onyono odiechieng' mar 2, chenrogo ne omedo dhi nyime e yo makare ka jotelo madito mag piny owacho ne oyuoro e rango yepo mag otese penjgo. E kar okinyi, jatend piny William Ruto ne otelo ne chenro mag yawo otese sikund primar ma Joseph Kang'ethe manitie kar dak ma Kibra County ma Nairobi. Ruto okwayo opisas motelo ne chenro mag penjgo mondo oket alwora mokwe ne jopuonjre matimo penj gi e kindegi. I want every official who has been vetted to participate in this exercise to make sure that they discharge their responsibilities in accordance with the training and the agreement that has been done between the multi-agency team and all those who will be administering these exams, to make sure that there are no incidences, that there is no disruption, that there is no distraction, and all our students have an opportunity to have their examination in a tranquil environment. Ruto bende osingo ne jonyuol ma nyithindgi timo klas 6 kendo chano donjo e sekondar ma adundo ma otese kaka Junior Secondary School ni piny owacho ni kod chenro makare mar neno ni giyudo kuonde jot e kindegi mag somo. The decision is going to be made in the very short term so that you can know next year, especially for those who are in grade 6 and grade 7, how they will move and transit to the next level. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua mane oyuoro e chenro mar yawo otese penj e sikund primar ma Komarok e bure Nairobi korka kore opuoyo jopuonj ma owacho ni ochiwore mar neno ni jopuonjre oyudo tiegruok makare mar somo. Oyango ni piny owacho chano ndiko jopuonj 30,000 e yorno mar medo kwan jopuonj mathurka ma kwan gi tin ka ipimo gi jopuonjre. Teaching profession is a calling. Nobody can compensate you adequately for what you do. It's a sacrifice. And that is why we are calling for respect for our teachers, because what they do is a calling. It's such a huge sacrifice. Jatend migepe Musalia Mudavadi bende ne okodong' chien kani ochopo e sikund primar ma Kilimani e chenro mar yawo otese penj. Walimu wamejipanga na pia kuna ile tume task force ambayo zungumza na wataalamu na Wakenya kwa kijumla. Labda pahali ambapo panahitaji marekebisho tutapata ujumbe kutoka kwa hiyo ama recommendations. Penjgo chantie odiechieng' makiny ka koro jopuonjre mag sekondari mabiro dong' e pap mar nyagore kod penj maggi. Wycliffe Oko, Ramogi TV.
Kwa mago mangisomanya kwa Ramogi wangie mago matimore kaunti ma Migori majo tendarita kwe gwenge mag Kuria ochiwo siem ne jogo mkoro mapango tero nyithindo manyiri nyange gwenge mag Kuria dweni mar 12 kagiwacho ni giseketo kenge makare mar kedo kod nyange. Jojo ma osebedo kaluwo wachno kendo koro omiyo ler mathoth. Safar mar kedo kod nyange nyithindo go manyiri koro osebedo mano marabora e kaunti ni ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima. Okenge ma opogore ma oting'o loso chike koro oseketi e kedo kod nyango nyithindo go manyiri e piny Kenya kaachiel kod kaunti ma Migori. Stakeholders have been involved in this process. We are coming up with a commitment by the government to ensure there shall be no cutting even as the perpetrators are planning. We are calling upon the girls who are victims to raise their voice. Piny owacho mar Kenya e bojeten piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne oketo singo ni nyango nyithindo go manyiri rumo e piny Kenya e higa mar 2022. Kata kamano dek ok orum e higani e counties mathoth. The threat of FGM against our girls is real. We know it is a form of slavery against our girls and the female gender, and we will not sit down and do nothing. Let everybody be made to know or realize or understand that the threat is still real, but we are up to the task. I also think about having the boy child. The boy child is the forgotten lot, and we are really crying. How do we put in the boy child in part of our conversation? County ni ma Migori en achiel kuom counties 22 e Kenya mangima. Weche go mag nyango nyithindo go manyiri koro pontie malo. December last year we were able to rescue over 300 girls. We were also able to arrest over 60 perpetrators. So what targeted interventions do we have? Because you'll come and look at all the girls. There are girls who are cut. But now, rolling down to see these girls who are not cut, are they in danger? And if they are in danger of being cut, do we have all the interventions in place? Luoro nitiere ni e higani nyithindo mathoth e gwego ma Kuria e kaunti ni ma Migori koro dek ter e wechego mag nyango. Kata kamano, tendarita kwe e kaunti ma Migori wacho ne giseketo ikruok makare mar kedo kod nyange. You can be sure we are going to all add together as a team and fight these fights. This season we are more than ready. Yule mwenye atajaribu, we will take him through the due process of the law. They won't be arrested, they won't be prosecuted. Jotendarita kwe giwacho ni bedo ni moko kuom nyithindo manyiri ing'ado go tong' mar piny Kenya kod Tanzania kendo iterogi e pinyno mar Tanzania mondo timnegi nyango. Bende koro osethiro chenro mar kedo kod midhiero ni. We have liaised with our counterparts in Tanzania and we have put in place sufficient measures to stop the cut. Okenge ma opogore koro oseketi mar kedo wechego mag nyango e gwego ma Kuria ma oting'o mano mar keto chike, mano mar ting'o ng'wengo mag oganda malo. Kata kamano wechego mag nyango koro pok orumo. Jogo mosebedo kang' mambele mar kedo kode wacho ni koro pod gintie kod geno. Juma, Ramogi TV, Migori. Share the issues which we think we can be able to cooperate, and we hope going forward we will be able to work together. Piny owacho keto kenge mag dongo bunge maruma National Park. Mondo wakonyi choro wandi nyime. Tudri kodwa kawuono ka iyuano atole namba mar 0709900000 kata D** 619#. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali
5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly my Jew, pop. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Wadhi nyime nyakora mogi koro wang'iane mago motenre gi weche mag rito le mag bunge gi jiwo jolimbe ni bad migao mar limbe county ma Homa Bay omakore gi bad migao ma ochung' ni rito le mag bunge mar bero kar neno le mar Ruma National Park kaka yo mar konyo e uso kar neno leno kendo ywayo wang' jolimbe mathoth mondo lim gwengego. Ripota mar Homa Bay Alia Beach miyo waler mar wachno. Kar neno le mar Ruma National Park ni kor le mathoth mathoro ywayo wang' jolimbe pachoka kod mago mowuok e pinje maoko. Gesani bad migao mochune limbe kaunti ma Homa Bay tiyo kanyakla gi migao ma ochune rito le mag bunge e manyo yore ma inyalo tigo e uso kar neno le no mondo med ywayo wang' jolimbe mathoth kod konyo e chugo thuolo mag tije. Ne wang'eyo ni tourism en gima kelo pesa. Okelo pesa ne sirikal to kendo konyo oganda moluoro kama park nitie. Koro ne wabiro mondo wanene, mondo watimne gimiluongo ni chiro ma kisungu wacho ni marketing, mondo jopiny ong'e ni Ruma National Park nitie. Ruma National Park kama koro wachung'e kawuono ni nitiere gi antelope miluongo ni roan antelope. Ei Kenya mangima kae minwang'e ok kamoro amora. Koro jodalawa odwa ni mondo ung'e ni kuom kar wuok ka ni ji dhi Masai Mara kata Amboseli, gik mwadhi omo kuno nitiere kate. Investment within the park. To kendo as a county government, wadwa timo gimoro amora ma possible mondo mi chopo ka obed mayot nikech kawuono koth nochwe ayudo ka yore gi ok beyo. Kane oloso bang' timo limbe e kar neno leno, jatend migao ma ochune chenro mag limbe e kaunti ma Homa Bay Polikapo Kombo okoni bende gin kod chenro mar chiro kuonde mag ywayo wang' jolimbe mamoko kaka yor konyo e bero ochumi mar kaunti. Kawuono ne wachako wuoth gi Ruma. Chakre ka ndalo mabiro kadhi mbele, wadwa wuotho e sub county ka sub county mara Karachuonyo kende ne wayudo ka gigi ng'eny. Nitiere nyaka Hot Springs mantiere West Karachuonyo, nitiere Simbi Nyaima, awachako wacho ni nitiere Nyamgodhro Sanovo Mbare, nitiere shorelines along Lake Victoria ka mang'eny, nyaka even plantains moko nitiere ka, and also islands mang'eny. Sites gi ne wase identify gi, wadwa manyo kaka wa develop gi. Senior warden e kar neno le mar Ruma National Park Titus Mitau okone dwaro nitie mondo migepe ma opogore oti kanyakla mar medo uso ber mar kar neno le no mondo jolimbe mathoth ochope. We have shared the issues which we think we can be able to cooperate, and we hope going forward we'll be able to work together and make sure that the community benefit, the county benefits, and the national government benefits, and we are able to improve
issues of tourism in the county. We also discussed opportunities for partnership with the county government, especially the issues to do with the marketing, development of infrastructure, especially the roads leading to the park. MCA maroma kak Sengre Ward Titus Asiago bende ne oyuoro e kinde limbe no. Wan ka koro jotelo maroma National Park gi jomodak alwora mare nyaka wawuog oko mondo mi wami Roma ong'e oko mar Homa Bay kendo ng'e e piny mangima mondo mi ombo nwang'e jolimbe ma e pinje moko kabiro Roma ka mondo mi gine le ma wan godo kendo mondo mi wambo nwang'e revenue ma pinje ma oko kabiro nikech sama choko ntiere mar omenda mochoke Roma karka gima ng'e ni mokwongo bro konyo jomodak alwora mar. Kar neno le mar Roma National Park en achiel kuom kuonde neno le madito e pacho ka. Sani koro migawo mochune limbe piny owacho mar kaunti ma Homa Bay tiyo kanyakla kod migawo mochune rito le mag bunge ma neno ni gikonyo e konyo neno ni welo mathoth obiro katimo limbe e kar neno le ni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jokanye sekta mar pur e pinje Afrika koro ojiwo dwaro maneno ni jopur mag Afrika otiyo kod mbolea e pidho cham. Riwruok ma kelo kanyakla jokanyo e sekta mar loso kod tiyo gi mbolea miluongo ni International Fertilizer Development Center manatamala adek kende ma oyangore mag jopur matiyo kod mbolea e pinje Afrika gino mamiyo yuto margi pod ok ber. Nonrono bende oyangi e romo mane sidhi ayanga chenro mar mbui ma biro ting'o weche malose weche mag mbolea mar africafertilizer.org. We're still at about 3% of the global average, with various authorities pointing at about 18 kgs per hectare being used by our farmers in Africa, as compared to the global average of around 120 kilograms per hectare. So I think a lot needs to be done. We need to have very candid conversations. We need to provide data to sort of act as a compass in guiding how then consumption in Africa can be ramped up, and also to guide policy and business decisions. Information has become a significant factor of production, in addition to the known factors of production, which is normally land, labor, capital, and entrepreneurship. Now we are adding information as an additional factor of production, because if you don't have it, then your productivity will not be high. However, the information has to be factual, accurate, reliable, and timely to facilitate forecasting, decision-making in regard to the policy and undertaking of the transaction by the stakeholders. Akora mugikoro alimane ute maga omenda ipachoka kata bengi. Bengi mar Absa oyudo ohala mar siling bilion 10.7 e thuolo mar dweche adek ma orumo tarik 30 mar dwe mar ochiko ma higani. Ohala makamano inatamalo 30 kipimo kod ohala mar shillings bilion 8.2 ma bengi no nolose thuolo machalo kamano higa mokalo. Ohala no kela hinya gi hola ma jopiny osekao e bengi no. Bengi no po kenge ma bende giseketo mago masane onyuolo lemo. Our growth has been largely NII driven, up 25%. So NFI is where you have fees and commissions and FX revenues is up 16. Still a very good growth for NFI. Our target for NFI has always been double-digit growth. We are now relevant in this market. The brand is behind us. And now we are really looking at, investments and market share growth. Just looking at this period, you can be able to see that indeed, if you're outperforming the industry, then definitely your market share is also, peaking.
Ramogi omedo kelo ni weche manyien chendo ni mar Oimore ka bende nwanyisi kano ni miwa pachi kotendo gi mago mabende winjo kamori mago mageri mago mabende semi kata nyiero kendo mago mabende igombo mondo kik bayi Ramogi TV. Eleno Nula nyisowa ni ento owuok Bomet to injili kalo gi roda nyako kit mogi jilo jamuoka ka achiel gi Ken the Chwalist gwedhe mokalo kendo wacho ni wadhi mbele gi timo tich maler. Mano nitiere wach moro ma ondika adhi nyiso James Opondo ene modhi bedo gi duoko bang'e ka osewuoyo sani. Dako chal nang'ane gi ansa. En gi ansa ng'eyo. Sani to pod sani pod omuno. Ene chomuno. Ing'e tugo mar chomuno. Bati gi Opondo. An gi ote ukae. Aneno ka mwalimu Jael mana teacher is better than a farmer. Kantiere Migori County. Wacho ni en gimorito kata ka news olo news obaito to ang'orito gimang japicha wacho katieko. Kato wacho ni omor gi chenro mag Ramogi kendo kono jo Ramogi hai maber gi ngima makare ka bende omedo kanyo ni kogik tich adek to neno kanyo ka ombi jatanya kuruoko cha pesa wacho ni mano bende ok bae. Susan Wakanya kwar chief wacho ni ayie kabisa. All the best. Nyasaye omedu ndalo, umed moro ganda. De madala ma ok winj dhok mamoko. Sani neno Ramogi TV kendo giwinjo gik ma owacho. Owacho gi dho ngere ni hongera. Mano dho Swahili donge. Hongera. Aneno makare ahinya, ntiere awendo thapki mora ahinya matamre gi nono. Kasto ema iluongo ni Omiti Shem Kiongozi. Kaso ntiere janeno moro machielo ka miluongo ni Michael Chere ento wacho ni chendo ute kaka Ramogi TV moro wadua kendo miyo wabedo gi ng'eyo mathoth ahinya. Nyasaye mondo mi omed miyo mijingo. Batio Buda ka Yesu wacho ni en japuonj mar jofwamb weche. Owacho ni ento kaka japuonj ma jafwamb weche keyo opuodho ahinya Ramogi TV kendo wacho nosiemo nega jopuonjre ne ma opuonjo ni ahinya mago ma onage ni odhi one Ramogi TV mondo ng'e kaka itimo tijni. Kaeto aneno kanyo jopuonj kawuono kochangamka. Quinta Budi mano bende mwalimu wacho kana gi Ramogi TV en japuonj Kisungu to wacho ni dholuo be ong'e makare kendo wacho no go tiki dholuo miwache Ramogi TV. Karo Serena Nyamburo bende nitiere kamin Belinda mar Kisendo giwacho ni gini mita kaka winjo wacho no komboro wageni gina kamano. Koro James Opondo kapo kitero wa yweyo gima biro. Nitiere gima nochakore kaka ne wachako kelo mtuke chela inya mpira mar gor. Nitiere jandiko moro kata janeno mar Ramogi TV mawacho ni yawa gima koro remo agoro ni chaku kelwa mpira manukela achiel kachiel mar gor cha mondo kik bawa. Ochak gi Jerusalem. Nyako Ramogi jonga nitiere wuoyo ma wasebedo godo kuom ndalo mosekalo nikech ng'eni ng'ukruok bosebedo weche mag tuke e pacho kae ka kum manochiw kod FIFA koro gik moko kosebedo kadhi makare koro gisani gik moko donjo e lai makare ka wan kod geno ni tuke mag Kenya Premier League kata lig maduong' mag pacho kae wabro bedo kwa lidhogi wakawa achiel ariyo mwanyiso johera mag tuke. Kwenye ni kosobinti ndi international de Qatar iwe go. Pod jo neno magwa ing'ene wariwe kichako dala tichako gi Kogala kokidhi malo. Nyako Ramogi jonga ka oywe kwa duogo to wami weche mathoth moting'o koda kamae. Serikal oketo omenda ne kedo gi yedhe mamedo jotugo teko. Mondo wakonyi choro wandi nyime. Tudri kodwa kawuono ka iywanwa tole namba mar 07099000000 kata D** 619#. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana. Ere kaka wadhe gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai.
Radio Ramogi, kar chuny. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV.